interim measures. Rowere alufe gi alufe ne ochope kambi mar obila mar GSU ma Embakasi County ma Nairobi e chenro mandiko e tij lweny rawere mano oseyudo tiegruok eka tiego rawere ma National Youth Service. Kata kamano, kwan mamalo mar rawere mano ochope kambi ma Embakasi no omako dho oganda nono kanyiso chal mar onge mag tije e pachoka. En tipo ma osebedo kaluorore mbui odiochieng' ma kawuono. Inyalo galo ni ma en chokruok moro kata romo magalamoro mar siasa. Magi gin rawere mano ochope kambi mar obila mar GSU ma Embakasi County ma Nairobi mondo mendik gi tij lweny bang' lendo mano ochiw gi migawo mar lweny ma pachoka Kenya Defence Forces. Lendo no ne geto rawere mosedo tiegruok ka National Youth Service. Kata kamano, migawo mar lweny Kenya Defence Forces oyango ni chenro no noyo rawere mohewo 7,000 ka thothgi gin rawere ma pok nonyono kar tiegruok ma National Youth Service. Ma biro bang' migawo mar lweny ma pachoka tawo chenro mandiko rawere tij lweny, chenro mano tim chakre tarik 28 dwe mar 8 nyaka tarik 8 dwe mar 9 higani. Chenro mano tim e counties bura ma pachoka. There is an age bracket. Today I'm looking forward between 18 and 26 years. Once you pass that stage, then you will check your documents to see your documents whether they are genuine and they are clear and you meet all the requirements as per the qualification. After that stage, you move to the next step whereby you'll be subjected to preliminary medical checkups. After preliminary medical checkups, for men, they'll be subjected to 5-kilometer run. Kwan rawerego mano ochopo manyo tij lweny no en ranyisi mar onge mag tije ma pachoka. Wach makoro medo nyuolo paro bura ahinya to bang' tend Kenya Kwanza singoloso thuolo mag tije ne rawere e thurka. Riwruoge makedo ne ratiro mag jochiw thieth